Fred okelo gimoro kanyo ma ok kik lal e wiya mondi. Ng'e ni ndalo mane wasomo kwadongo cha ne nitie jandiko moro niluongo ni Malkiat Singh. Koro kawinjo ni Jay be ne wuod mwalimu to Singh cha be kende Singh cha be Wuon iluongo ni wuod ne Singh. Koro akia ni bug cha mwalimu ema nondike. Ama ne Singh Bonyo, wacho ne Malkiat Singh. Koro kare Kisumu ni noa bondo. Otherwise, osechakore. Ok apani ochakore gi sani. Nikech kata mana kane Raila wuon nitie. Ok apani gik matimore sani gitimore gik mawendo. To ahinya ka ji ochomo yiero maduong' ma koro sani wachomone. Kata Raila Odinga owuon ne bedo kod kinde mapek minyalo paro kata ka ji nochomo yiero mag 2007 ne gidhi gike koda ka Kalonzo Musyoka modhi oloso machunga ne moro ma motimne grafting. Koro ok apar ni wan e piny mawendo. To mak mana ni bedo oganda e piny mawendo kata nenore ka gima ji nie piny mawendo en nikech ng'owu mane ringo igowe ka koro piny odhi oringo bedo matek koro ng'owu no onge. Koro yiende matindo ema nitie. To samoro yamo biro mapek ahinya ma yiende matindo go samoro ji ok nyal jotie buogi ma samoro yud tipo kata yud resruok kapo ni koro yamo biro mapek ahinya. Koro aparo ni mano e kama oganda nitiere. To kadok chien e kinde mane Raila Odinga owuon pod ngima, to wang'iyo ni weche mosebedo ka nitie kata king'iyo sani lweny manitiere e kind telo maduong' mamalo mar ODM to en lweny ma iwacho ni samoro jagoro maduong' ochung' koni to jakom ni koni to kweth machielo ni koni kamano kamano. Ok en gima ochakore sani. Inyalo paro ka kinde mane wantiere kod jagoro maduong' maniluongo ni Ababu Namwamba. Ne ochopo kinde ma bende ne nitie gwenyruok mane oparo mopogore kaka samoro ogai mar duond bura Raila Odinga kindeno ne paro. To gi kweth mamoko bende nitiere kod paro mane sire, to gi kweth machielo ma bende ne nitie kod paro mane siro dwaro mar kuku mar telo. Mano kuku maduong' ma koro notelne gi Raila Odinga. To gikone ne waneno kaka ne weche obedo. Aringa dok chien e wach mane owachi kod Mama Aida Odinga e giko odira mokalo ni, kane wachomo gi odira mokalo ni, kama odiochieng' manyicha nitimo rapar mar chieng' nyuol Raila Odinga mosenindo, mano tich adek. Ka nyicha ne ochiwo ote moro kowacho ni to gima owinjore bed ni oganda penjore sani ma mutni nitie e ODM ni to ka dibedo ni Raila Odinga ne nitie owuon, donyalo timo ang'o? To duoko mane antiere godo e chunya ma bende ang'e ni oganda mathoth bende nyalo bedo go e chunygi ni achiel kuom gik mane Raila Odinga nyalo timo mokwongo en twak kata lalruok kaka osebedo kotimo kinde mane ongima kaka nosebedo kotimo. To ok en mano kende. Ang'eyo ni kanye ma thoth jotelo mawuoyo gi oko wacho ni mano e yo kende. Raila Odinga owuon kane ngima to kinde mane weche bedo matek ne chopo kama koro kata lepo ne nitiere. Kendo ni lawi kobedo piny, samoro ilawi ka en bende osewuok matin ka ng'ama odhi mako simbe. Koro yore ne bedo ga mathoth mane itiyo godo. Koro ne nitiere ne nitiere riembo ng'ato kapo ni ok ochung' gi dwaro mar duond bura mar ODM. E kinde mane Raila Odinga owuon ne ngima. Kata obedo ni nitiere lew maduong' maromo nade. Inyalo paro ka babu nogolo e lew maduong' ma entiere no. Inyalo paro Magrela Lang'at nomako lew maduong' ahinya. To nogole nikech ne ok oluwore kod dwaro mar duond bura e kinde no. Kata ok oluwore gi chung' ma duond bura kuku mare osebedo piny mowacho ni mae kaka wachung' e gini. Koro aparo ni gik matimore sani ok gin gik mawelo. To duoko mag gi giduto ne waseneno kinde mane wuon ng'ama nosechiwo lai mar duond bura ne timo. Mokwongo en lalruok. Kotamore notamore ne timo tama. To mar ariyo nigoli gi yore manitie minyalo goligo. Okwongo ninyalo goli gi yo ma samoro ne bedo matek golo go ng'ato. Mar ariyo ninyalo goli gi mau. Gi nduru. Koro magi gik mosetimore duto. Koro kapar ni gimoro amora manyalo timore sani e ODM ni en gima nyien ahinya. Ng'ato nyalo wacho ni samoro sani kadang' koro yiech duond bura mar ODM, kadang' koro gol ng'ato ni samoro duond bura mar ODM no nyalo yiech. En adieri ni nonyalo yiech kinde mane Raila Odinga ne ngima. Kendo noseyiech kane Raila Odinga ne ngima. Ma en mochako dhi ochunge, mochako odong' ODM no. Noseyiech nyaka Kalonzo gini modhi kode. Moringo oko kuchocho ma en owuon chako chako otego mana bathe manodong'ni mobedo duond bura kendo. Koro onge gima dhi bedo manyien. To mak mana ni samoro mbi minyalo chung godo duond burano kapo ni oyiech sani motegno manyalo chunge glue manyalo mako jomodong' koni mabed motegno ema samoro nyalo biro pogore nikech koro sani ohinga maduong' manitie ma ji nyalo ng'iyo to samoro mbi moro gogi to gidok chien iwacho ni sani koro onge motegno. Mak mana ni kana ng'iyo ka bang' tho mar Raila Odinga to ne kuku mar telo mar ODM notimo aruya kaka iwinjo kane Fred osewacho ni telo kata thuolo mar telo ok winjre gi fuok. Fuok ok onego bed ni bedie thuolo mar telo nikech ka kono muya moro nitie kanyo ma yweyo e iye kanyo to samoro inyalo ti godo gi jasigu marach mar biro kete gima chielo mopogore gi mowinjore bed ni ikete. Koro ne gitimo maruya kendo ma giketo jal mane ging'iyo ni nyalo biro tayo duond bura mar ODM ma en Ogai ma okindeno nokwongo bedo Ogai ma Kojolo, Oburu Oginga, kaeto bang'e gidhi gibedo piny gichak giwinjore ka kuku mar telo mar ODM ma giwacho ni kare koro wadhire omak lemono e yo mongirore. E kinde ma bende pod irito kibiro tim yiero kapo ni nitiere mar jokanyo duto mabiro go ombulu kapo ni nitiere dwaro mar timo kamano. To mak mana ni ne gisebedo kod winjruok ma giyiere ni mae en ma mano owuog oko mosom kod jagoro maduong' mar ODM ma en Edwin Sifuna. Ka duto ne giwinjore ni koro ma e chung' mar ODM. Gima koro chak duogo dhiera bang'e ni iwinjo ka kweth machielo chak wuok gibedo kod romo mag opichni matang' oko moting'o koda ka jagoro maduong' mar duond bura kendo bang'e no tiwinjo ka ei kwethno jomoko wacho ni gidwa ni mondo luong yiero mar jokanyo mar mondo mi koro yier ogai manyien mar duond bura mar ODM. To e kinde no bang'e kiny ne winjo ka Oburu Oginga owuon be wuoyo ma kwer wachno ma wache ni joma dwaro ni mondo luong gino kara biro luonge mondo koro oyier mondo koro wane gima biro timore. Nyisi ni winjruok mane obedo e kinde cha mano dhi mosom kod Edwin Sifuna mane jagoro maduong' mar ODM cha. Sifuna kod lange gi ji mamoko nosedhi ataro gi winjruok ma kamano. Kendo ma koro wuok oko kendo molande oko. Achiel kuom gi nyocha ondiko ni wan e romo ni. Yes. Ok mar golo, ok kwano mar golo, en kwano mar medo. Achiel kuom gi ma bende nigi telo e bunge mar piny Kenya ma National Assembly. Mano manyo nondik ne japiny. Okay. To nitie itemo wacho ni ondike ne japiny. Nitie ote ariyo ma jasiasa nyaka bedgo. Ote ne japiny. Ote ne japiny. To gi ote ne gin kaka josiasa. Kaka josiasa. Ting'e ni japiny mane osome kaka nosome no mano miriambo. Namba nde gisomo gi malo kaka Iwinjo. Koro mano to miriambo nikech wan to wang'eyo, nikech wan to wang'e gigo, wakunyo matut mana iye kanyo. Miriambo manitie niya, josiasa ka jasiasa ng'iyo gima biro konye en owuon. Gimoro ma josiasa wuondore ni duond bura mar ODM ni Raila Odinga noweye, warite uru, mano miriambo. Okay. Mokwongo en ni duond bura mar ODM ni Raila Odinga noweye, to an ere kaka dhi medo make motegno mondo lemo ma an go mar siasa ni kik lal, kata mondo kadwa machielo manyalo idho godo ngas achak aidh godo ngas. To ok ni gir Raila Odinga ni nowe ni koro ni koro irite kik otho, a. En dwaro mar jasiasa ka jasiasa. Romo mane iwinjo cha en mar mondo gi ere kaka gin bende giwegi ginyalo makore kanyakla mondo kik giwit lemo magi thuolo magi mag telo ma gin go. To gi mamoko manyien ma ng'ato dwaro ni mondo ohaw mbele. Koro mano e gima duong' matimore ka. Oburu ka nobiro e duol ka e kinde mokalo. Nitie kinde mane Oburu owuon owacho ka maler ni en sani ike ng'eny ma lek ma en go maduong' ahinya mar dhi piem kolaro gimoro malich ahinya. Be onge. Onge. To kata ka nochako wuoyo Mombasa ka ni yawo higa. En samoro jomoko ne nyalo kawe mopogore. To nowacho ni yawa. Kata kapo ni nochuno ni nyaka ODM chung mana ng'ato. To kaka osebedo ka nitiere gi dwaro mare chik mar nitie kata obedo ni samoro kinde moko idhi itero ji go ombulu miyiero godo jafwadh bandera. To an e Ogai kare koro an mokare nowinjore bed ni kare omiyo otiko na adhi chung' godo. To en owuon bende chien kacha nosewacho ni en to ok odhi chung' sani ike koro osegore gi wadgi. Nyiso ni nosewacho ni ODM ok one ka nitiere dwaro kata nitiere nyalo mar chungo jatend piny sani. Ma gima duong' modwaro en ni oganda Luo kata kiwe ODM tenge, oganda Luo kik bed oko mar sirikal. Okay. Koro odhiro agenda mar oganda Luo. Mar oganda Luo. To mano e gima nitiere kanyo, ma pogruok manitie kanyo, ni kata obedo ni idhiro agenda mar oganda Luo, to ng'ama chielo ma samoro de bedo samoro manyo kom moro mar kata governor, kata senator kama chielo, kata women rep kama chielo, to owinjo ni samoro agenda mar oganda Luo cha en gima ochomo Nyanza kende. To samoro en lemo mare modwaro samoro ei Nairobi kani, ok ochomore gi Nyanza direct. Koro en nyaka ogo kwano moro mopogore, ma kwano mopogore ni biro nyiso kata ni dhi ataro gi dwaro mar gima ogai mar duond bura mar ODM timo cha. Koro gima duong' ahinya kapok awene Jay, en ni jogi te ng'at ka ng'ato jawuoro e kiwango mare. Okay. Eh, Wuoro gimoro- kare wuoro ni bende ji